nyaka college. Kaka yore mag bero sikunde kendo tiego jopuonjre mopogore opogore yore mag lony manyasani e bwo lai manyien mar somo mar CBE, jonyuol kod jopuonjre mag sikund Masita e kachung'o bura ma Bondo koro nyalo buonjo bang' kambi mar Safaricom kokalo kuom M-Pesa Foundation chako geronegi kilese manyasani. Gedo makamano biro muonyo omenda maromo Sh50.7 kendo geno biro rumo e bwo thuolo mar dweche 6. Kanoloso e sach nyasi mar keto mise ayanga e gedono, jakom mar M-Pesa Foundation Joseph Ogutu nowacho ni maeri en achiel kuom yore mag bero lwasi mar somo e skunde ma pachoka maneno ni jopuonjre kod jopuonj osomo e lwasi makare. Paro ni mondo jok mabiro tiyo maber gin jogo man gi skills mag computer. Omiyo skundni biro bedo gi classrooms manyien chakre early childhood nyaka junior school, to gibiro bedo gi computer lab to kod integrated science lab. Skundni ibiro gere kuom dweche 6 kata 7 kende. Kochopo dwe mar 8 higani watimo handover mar Masita School. Ma en ranyisi ni dongruok nitie, to dongruok no timre niwach sirikal boyie ni wanyalo tiyo gi private sector mondo wabed kanyakla mondo wane kaka wagero pinywani, and that to me is an exciting moment for me. Nyithindo bo yudo office mar jopuonje be idhi ger ka, office mar jobod kama gitime meeting be idhi ger ka. Omiyo ma en project mabo konyo nyithindo kabisa, kendo in future nyithindo mabo wuok e Masita kae gin nyithindo mong'e wach computer, nyithindo ma kata ka giwuok oko to gin nyithindo mabo gero Kenya ka. Kar thieth maduong' ma Kenyatta ochako